Kamara bara maintie jahera mar Lulu TV harua kio makende maindi nchero mar kuku mar wach mikelo ne kinde ka kinde kora nje folomba ka utino makawuno wach madwo we achiel ka chiel en weche go komaga loko manero mar Koran manero mar jo Islam mabende saniri koro loki ayanga kod dhok noero marwa manero dhulwa kondike kani Koran mopuodhi mar Ruoth Nyasaye ala maindi wach madwo ngi achiel ka chiel to jal manoloko bugni gi dholuo oloke nango to wach nieri en wach machalo magi duto ochino makawuno bro ngi achiel ka chiel kan kod jalo bende ne oloko bugnieri kod dhowa mar dholuo kain kod ote nambani malo kanyero inyalo do achiel ka chiel arwa ki studio ero kamano jero Jeff musoga ndo maneno Lulu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Machigni woro e chenro makawon ero kama nya sheki mado cha bore cha kachana ka bugi ni rima bende ni loko kod dholuo neno ka indiko ni brother Omar al-Bashir kichake de kanyoro ni formerly known as Kennedy Otieno. Kangato donjo Islam kata ngato bedo ja Islam to nyaka olok nyinge koso maindi en gimitemo na kumeru mare. O mokuongo seche ma ngato donjo Islam ok ochuno ni nyaka olok nyinge. Loko nying bedo mana kapo nono ni nying manyocha ne in go nigi mana ke nyinge gin tiere gi tiende gi samoro ngato nigi nying moro ma tiende ok mita hinya. Ngato kaka miluongo ni Anthony. Anthony kidhi e book mag nying kata dictionary mag nying tibiro yudo ka Anthony en ka ngato seike ka ngato tho to yik ngato koro William kamoro mokuti machi luongo ni Anthony. Koro ini dwani mondo luongi ni William mokuotno mando koro in mibiro yiero. Ka ng'ati luongo ni Charles jok miluongo kamagi ok awacho ni mondo iwe nyingi watem puonjore. Ka ng'ati luongo ni Charles Charles en ineno gine Olwenda ntie i Olwenda moro modong koni cha mabor cha i Olwenda no iluongo ni Charles. Koro kapo nono ni idwani mondo luongi ni Olwenda man to mana wacho ni wuon lakini wan kaka jo Islam kapo non donjo Islam to opuonjwa ni mondo iluongru gi nyinge mabeyo beyo. To nyinge mabeyo ng'eny e Islam. Nitie nyinge joote, nitie nyinge jopuonjre mag joote, nitie nyinge ma Ruoth Nyasaye bende nowalo ni jogi oluongrego. Koro kono ni mondo waluongre gi nyinge mabeyo beyo. Koro kihero mar kawo nying moro inyalo luongore ni Musa, inyalo luongi ni Ibrahim kata Abraham, inyalo luongi ni Yesu kata Isa, nyinge ng'eny. Koro kihero mar change ti change. Kapo no ni change nying no bedo ni matek to kotami bedo gi nyingi ibiro gi nyingi charo kamano. Ero kana nyasi ko Omar al-Bashir gima koro donjo chiel ka chiel ni to nyiswane ne iloko muma mar Koran kod dholuo. Nyiswane to en ang'o mano biro ni e pachi mondo ilok muma nieri gi dholuo. Mokuongo ya rekebisha ok en muma iluongo ni Koran. En koro ok en muma. En koro en mar jo Kristo. Muma mar jo Kristo. Okay, Koran. Ma Koran. Koran ni mokuongo kabisa Koran ondik gi dhok Arabu. To dhok Arabu en dhok ma wendo korwa. King'iyo gimomiyo dhok Arabu nitie Koran kata mana gine moko molok e dhok kizungu kata dhok Kiswahili kata dhok mamoko. Iloke lakini gine original mar Kiarabu je en men mana kacha. Kata koro translation ni moloke ni bedo bathika. Manyiso ni kapo nono ni jaloko ondiko marach kata oloko marach to kidoke original mare cha mar Kiarabu cha tiyudo ka en maber. Koro macha wakero kacha mondo ogino okony kulinganisha koni gi kon. Koro naloke nikech mokuongo jo oko ng'edo Kiarabu. Jok mong'e Kiarabu tin sana gin just among the scholars. Mar ariyo an kana donje din mar Islam higa 2005 mokuongo ne okonyuole ja Islam. Ne okonyuole ja Islam. Ilokore higa 2005. Lokore higa 2005 kana sai kelo lokruok no. Na yudo messages mag din mar Islam. Ndalo no ne an Mombasa ne ayalo Mombasa kaito ne yalo kaka ja Kristo. Na yalo kaka ja Kristo. Angamo dhi college mar din mar Kristo. Yes. Ma puonjora kaka pastor mo goya transfer tera Mombasa. Koro na puonjo Mombasa. Kato koro in the process kana the town dugo kama to koro aneno jo Islam ka oketo gine crusade margi.
koro giwuoyo to gine gero penjore penjo gipenjo jomoko penjo moko be giyie mondo bi openj penjo koro kana dhi ta temora penjo gi weche moko ma bene ne chanda to ne gilero na weche koro na yuro kane message maber mane nyalo konya ngimana kato akawo din mar Islam koro mana akawo din mar Islam ne no chanda nyan to koro mumbu ni kechame na lungne muma kaka ni lunge yes mumbu ni ere kaka wanyalo ng'e e dho ma dholuo nikech onge dholuo to dho ma Kiarabu ni to dhi kama koro mage taneno ka gin mana goro moko ma okane kata mocho then no me interest mondo asom dho Kiarabu then kasesom dho Kiarabu tang'ia ni kaka jo anyalo ketnegi mayot mondo giyud wach ni kata be ni ne dho Kiarabu koro alok ne gi dholuo mondo giyud ujumbe mar Islam gi dho gi giwegi koro mai gima no o mi drive mondo na loke mar ariyo yes jo ang'eny sana man gi hali maisha margi pek ahinya pek nikech ok ging'e din ok ging'e Kristo to be ok ging'e Islam koro no ka ng'ato timo timbe moko moyombore ko dhieri no to ng'ane be osomo kata na bugegi koro sache moko ok osom nikech okia dholuo okia Kisungu okia Kiswahili koro kwa timo nigi waket nigi dholuo koro bedo mayot onyalo somo en owuon seche ge owuon kato koyudo maonyo makatazo fulani then odio gino yani en owuon odio kanya nafsi yake dholuo bingeni te odio kanya nafsi yake odio bedo gi gine moro gi arita ne moro koro ok onyal timo kama ok onyal timo to koro gima dwaro penyo ni wang'eyo ni Koran ni ri en gima duong' gini ri iloke e thuolo maromo nadi dholuo nikech ang'eyo ni kata ka wabede ka wang'e korwako kaka jo Kristo wang'eyo ni Bible translation ne okawo some time ok en gima notimo odiochieng' achiel mari ni ri okawi thuolo maromo nadi to utime jedi mokongo penj mogik watime ji okay kaka sani koro wan gi ji abira nyocha en team mar ji abira en ji abira ma these are scholars jok mosomo ma wuok university moro nitie Sudan moko wuok university moro nitie Mombasa ni Kisauni Mahad moko wuok Umma University to gi an wuok Azhar University to gi mamoko bende mopogore mokongo tijni otij matek omiyo okinya time ni wuoni ng'ata achiel koro nyaka time kimakori gi jogu moko gini wasetimo for the last 3 years to pokorumo to gimomiyo bedo 3 years en nikech seche moko dich ni seche moko miyo weche deko to kane be ni nachomra kode tir ni kore ni gima koro natim achiogo kinta the office timo correct ni translation to koro ngodhi amta doko kamano to 3 years no romo tikete kaloro gi program marwa la koro bedo ni koro imanyo koni to somo bio makwa koni koro miyo odwa yware lakini so far mwachake 2013 dwe mara uchiel to nyaka sani koro en igadek wasetime ma to wasetimo mang'eny wasetimo yani kidienje 22 odong kidienje 8 kende mondo watik nikech en gi kidienje achiel iluongo ni juzu ama en kidienje mogik e Quran yani the last juzu koro the last juzu ni emwagolo kende lakini mamoko nitie mane onego bende wagolo kata kaka koroma lakini koro ne onge haja mondo wagol matindo gi 22 ne dwani wagolo achiel ni kato modongo to koro wadhi golo bang' gimoro dweche 8 kata higa achiel kanya sawo miyo ngima to wabro golo maduong' no kitede achiel koro full ni bro golo te awinyo maber ano ka irono uchako Koran yeri gi dholuo bende nitiere chenro moko ma kata joma un godo ma kuseloko Koran yeri gi dholuo be un gi chenro moro mar chako loke dhok moro samoro udwa loke Kikuyu udwa loke Baluya koso en mana loke gi dholuo kende mokwongo penjo maber be wan gi chenro mar loke dhok moko mopogore mokwongo kaka owuoyo kodi ni naseyudo gwel ne jo Masai nyose gwela to jo Kisibe ne kane an dala mane watimo launching jo Kisibe no gwela gigwela ka giwacho ni bwana wang'e ni dho Kisi to ke wachi kata be na ati ngina nyake Kisi dho Kisi oke wachi lakini wadwa ni mondo bi konyo mi wa roadmap ni to wanyalo timo nang'o koro infrastructure ma wan godo and laid down procedures and systems ma wan go koro wadhi mo kono gini okay kudwa timo kama to timo kama kudwa timo kama to timo kama koro mani gimwa dhi kono gi jo Masai nyocha nasiro mgo apani dwe achiel mokadho naromo kod gi cho Kamilo Gnoro ngata ronkai ne gibiro gi koni bwana wadwa ni mondo konywa mondo wambe watim marwa koro gimbe na bedo kod gi pinya koni kudwa timo translation dwano yud ma kato tim kama koro gina semi go homework get already jo Kisibe ne nyasiro mgo na semi homework tim already jo
dweche 2 kata dweche 3 mokadho ne gimbe ne gilando ni bwana wambe ne koro wada timo translation mar wadwa loko marwa Quran e dho Baluya. Koro gin bende ne giyudo mijingo kata jiurruok kowuok kuom kane gisewinjo ni joluo bende otimo margi. To ber sana mondo kabila ka kabila oyud gini gi dhogi nikech king'iyo kaka Biblia maru. Biblia maru nitie gi dhok te. Joluo ni go, jokiang'owa. Koro mach koyudore dhok mopogore opogore bedo mayot ji koro yudo wach Nyasaye to ji bedo jomoriere. Koro miyo waseyudo gwel wadwa ni kabet watime kata dhok duto te manyalo bedo. Okenani to be ingi paro moro mar temo ni mondo mi oganda mathoth uloki obed jo Salam. To dong'ien mano te gine mano te le to man target nikech kise dwaro ni oganda olokre obed jo Salam nikech in wuon kiseyudo wach maber idwa we wach ni we ami example moro kiwuok sani wuok idhi oko kocha to kiwuok kichope dot kacha tiyudo ka siling 1,000 olwar piny yani neno siling 1,000 tenene no olwar ne ng'ato to siling 1,000 ng'ato ero pesa iparo nade idhi kwanyo pesa ne kongi soyo fuku ko sidwa chaki dugo ot ko idwa penjo baba ndo baba ayudo siling 1,000 kacha ineno nade adhi akaw kiduogo dhi yudo pesa akwanya okinya yudo pesa tenani ikwanye kisekwanye to ko ibiro consult bang'e ineno o ibiro consult ibiro manyo wuon pesa mo olwaro pesa no kiyudo tiduoko ne kamano koro miyo loko gine dholuo mokongo wadwaro no jite e piny mangima obed jo-Islam kwachako odwaro ni jite obed jo-Islam nang'o momiyo kiyie mondo ji obed jok ma nyalo bedo din moro amora ing'e gima timore din mar Ukristo gi Islam gin dinde mwawacho ni missionary omineno ka jo-Kristo wuok dhi e pap moro gidhi keto crusade gilando wach Nyasaye jok moyie mako Kristo kaka iluongo nang'o jawargi mako Kristo. Koro seche ma giwuok gidwa ni ji to obed jo-Kristo. Ang'o ma gidwa ni ji to obed jo-Kristo? Mokwongo mondo ji oriere tir omak wach Nyasaye. Mar ariyo ji olam Nyasaye. Wan bende kwa wuok to wadhi waketo kaka uketo no. To wakono joka ma ute wadwa ni mondo obed jo-Islam bana mondo walemu kanchiel watwe kanyachiel. Ok ni sate ji chiemo seche moko bo tweyo winje kaka kecho ni kamano. Koro miyo dinde ariyo gin missionary religions. Koro miyo wadwaro ni mondo ji te obed jo-Islam. Wachako kodi mano emomiyo ne kongo ichako mana gi dholuo kaka chako gi dholuo kore dwaro ni joluo komand yo mokongo bed jo-Islam nikech mokongo be ineno wach ni jaluo ne jo-Islam en okia kea hapa ni wabiru wuoyo wach ni jo-Islam acho jaluo ne jo-Islam okia kea lakini kwa paro ni kawuono historian onekanye historian wanyalo discuss sana wach na mana matene ka historian mtima we yakoni ni jaluo mora mokongo kwa dokor ka kwerewa we wuonewa gi wan kwerewa onge jaduo moro amora ne jaluo mibiro yudo ni ne gi dhaka achiel kata mon ariyo aw kibi yudo ne gin gi monde mathoth en mon 3 4 5 nyaka kuku denja gini hapa ni ng'eyo ang'o miyo ne gi nyumo mon mang'eny ne gi nyumo ne nitie reasons mang'eny sana koro Islam bendo koni ni inyalo bedo gi mon 2 3 4 ogiko koro gimo ne awacho jaluo ne ja-Islam to kia jaluo kane nenti kur mane gi madhe kwete ineno gigo seke gi kiang'o cha ka ijadha ka chiel to gikoni ki bede machiegni kodwa nikech ibiro tonwa degi nikech kokelni wacho ni jaodi ma nyakusa kata nyagine gimoro timo tibiro wuok e papni ibiro tonwa degi inyalo hinyori in dhi medho gi ojende wetu koja cha ineno kendi joluo nong'eyo ni kisebedo gi mon mang'eny mwandu ne yudore kuom mon mang'eny ka ginyuolo nyithindo mako lowo gipuro yudo chiemo gik machalo kama. Uislam bende puonjowa ni nyalo bedo gi mon 4 mon 3 mon 2 kata na dhako achiel kapo ni piny pek kodi dhako achiel ineno. Mar ariyo joluo ne gin jok mane ohero rwako wendo kane obiro to afadhali jodala kacha odhi kech lakini wendo chiemo maber kowuok tugo gi nying maber magi gik Muslim puonjowa ging'eny to kore ne time moko yie koro me joluo gi nyaka duogo to na faro ni mano bende jo-Kristo bende oyie nikech kata ka wasomo maro miluongo ni mo matano ka jok mane nitiere mo machon aneno ka kata Solomon gini ne gin kod mon mang'eny ne ok en miyo achiel to gine giwacho ni ka wan gi mon mang'eny to wan jo-Islam nyaka bed mana jo-Islam koro ing'e gima timore sani mowuoyo kodi kani kiwacha ni adwa medo to ja kanisa ne mabiro koni we ai tinino kejo biro koni jadhaka achiel japasa bedo jadhaka achiel kama koro kwa dwa somo mu madie to konwa ni inyalo bedo gi mon mang'eny
lakini kakoro waduge practices makoro wa practice wan wawegi idhi yudo kakoro gitamore koro magin weche moko mang'eny mwabiro discuss chieng' nyasi koro nyisani to nyaka ne iyaw bugni eri mar Koran kuchaki gi dholuo aneno ka iseringo koni kod kocha ka bende itemo nyiso oganda ni bugni ne orwake e yo machalo nade bende ne nitiere kweda to ka ne orwake to orwake e yo machalo nade oganda iwinjo ka wacho nang'o on the ground. Jaduong' Jeff, an awuon mokwongo amor ahinya nikech kana chopo gweng'wa Kendu Bay. Kendu Bay ji ok ong'eya mang'eny ahinya nikech asomo oko koro kana duogo bende koro ji mang'eny ok ong'eya. To kana chopo to jaduong' moro obiro na okono mera binge ni masani puonja dholuo apenye tapuonje to jaduong' ma higa 60 dhi gi wiye tapenye tapuonje dholuo nade okono na nene bugi ni kamoro ka kading'e ni DVD moro bende waloso ma migine ma ji neno kata winjo koro winjo mage kata kodhi ong'ie buk to iro dholuo moko ma embe wuone ne chal ni nokia ineno koro mokwongo ji orwako gini ni tekni enena gi dholuo miyo gi winjo moloyo kaka nyocha ne gin mokwongo mar ariyo gweng'wa Kendu Bay Islam osebede mang'eny to iyudo ka ng'eny ji ok ng'e Islam ok ging'e Islam nikech jo Islam go ok wuogi mondo odhi onyis gi Islam chalo kama Islam chalo kama koro sane gin jo Islam makut gin chal ka gina open lakini koro harakati mag dini ema koro ni piny koro iyudo ka mondo giwuog gidhi gilande ne ji ni okay en kama bedo matek nikech jok midhi landa ne gi onego bed ni lando ne gi dhogi lakini koro Quran ne nitie mana Kiswahili koro chuno ni nyaka som gi Kiswahili koko thuthni oloke gi dholuo koro sani ma odhi obedo ne gi mayot nikech koro somo e dholuo moja kwa moja koro miyo mokwongo ji no mor mine joma chuo jodongo nyithindo ji no pong Islam Yesu kunya sai okay ni wunya sai en jatich nyasaye maber ka Islam wale owacho ni ulul azmi min ar-rusul en achiel kuom jotich nyasaye mane omi daraja malo kweli kanyo nitie Musa Abraham Yesu Muhammad to gi Noah japuonj Noah koro jogi gin ji abich miluongo ni ulul azmi min ar-rusul tieni ulul azmi ne gikadhe pek saidi seche mane gipuonjo jogi mane gimiyo jogi ujumbe mar Nyasaye jogi nokwedo gi moko nogo Yesu be ne gidwa ni mondo gigur kia gitim nade koro ne gipasa vie gik mang'eny sana omiyo migi daraja man malo koro miyo Yesu kapono ni onge ja-Islam moro manyalo bedo ja-Islam ka ok oyie ni Yesu en jatich Nyasaye lakini gik moko ayie gin gik moko kaka kiwacho ni en wuod Nyasaye kiwacho ni en Nyasaye koro magi to gin gik moko wanyalo discuss to nyisane to nyiso ni maindi okang'ani apenjigo machal na bada anyalo tini en okenge mage mikalie mondo mi ichopi makoro ulok bugni machal kama indi inyalo isone to maindi tijni kaka ne chake ka uchako loke en okenge mage mukale yotne ni kure to pek ni kama chal na kijana kata adire kako ndike gin apani ondike in Arabic kake wacho en gik mogor kake wacho ni katin chon kanene ne wacho ni gini ogor nyisane to what does it take mondo mi ilok gini ri kama indi ang'o mikali mokwongo gima duong' mokwongo nyaka ibed gi passion for the job nyaka ibed ni ihero in wuon ihero mondo mano timre mondo iloke mar ariyo onego ibed ni in gi somo moromore gi tich midwa timo nikech dhia ni chiwo ni anadwa loke emomiyo ng'eny ji pok otime mar adek nyaka ibed ni jo yani in gi interest of the people at heart tene ni idwa miyo jo ujumbe moro mantie koro miyo okenge makadhe okenge mang'eny mokwongo opek sana loko tijno oloko gine bugno opek nikech mokwongo dwaro ni mondo kabete yude omenda moro nikech omenda midwa ng'iewo godo computer omenda midwa chamo kata seche miloke ni omenda midwa timo godo magi dwarore to magi ne onge koro chuno ni nyaka ang'ang'ni mana ka yani odidi ilunyo mana kar tinne koro amba alunyo mana ma kar tinne teka ni anya ng'iewo kalam siling 10 anyalo ng'iewo buk siling 20 tabedo piny e oda tamadho chacha moro matin taloso maber koro kaseloso tadhi joma mosomo mohewa tabedo kodgi piny koni bwana ma naloko kama ineno ni be oromogo koro ka ok oromogo to ging'ona ka wachni ok ni ket ma kama koro ne watemo suke kamano mogi kama koro bedo maber ma jotelo jok madongo mosomo mang'eny go bende opuodhe okoni koro to ber bende onge Bible Society of Kenya koro kang'eni mar neno Quran Society of Kenya bende nitie wan waonge gimoro kaka Bible Society lakini yes nitie gimoro kaka kamano lakini kamiluongo ni Makkah no Riyadh Saudi Arabia nitiere council mana mochung'ne Quran no kende
lakini ok gichung' ne loko Quran e dhok mopogore opogore, gin gichung' ne goyo Quran, koselok ti goyo Quran to wuok mang'eny, mano gima gichung' ne. Mar ariyo, kapo ni nitie project machalo kaka koro ma, tinyalo wuoyo kodgi, tinyalo sero gi kono watimo gima kama kama, kunyalo go tiendwa lo to go tiendwa lo. Ya, to mano ne pok agik e kiwango mar timo mano, nikech ne nyaka inyisgi gimoro ma in go e lweti. Koro sani kaka koro ma kapo ni nawuogo achopo ni joka ma atimo, koro adwa ni mondo go tienda lo. Koro bedo mayot, nikech gineno gimisetimo, koro ginyalo sponsor the remaining part. Kako mondo kisego morumo tinyalo tingi tero ni gikoni bane, mae gima nyatimo, mae gima nyagoyo. Koro wadwa ni mondo gonwa go mang'eny mondo jaluo yude kamoro amora intie. Koro iwacho ne usegoyo juzu 22 moko gie kikoro igeno ni biro wuok e bang' thuolo maromo nade mondo notim launch mar juzu te, kech ang'eyo ni maendi ok en Quran duto. Ang'eyo ni Quran bende duong' mana kaka wambe mumbwa duong'. Koro ibiro loko gini eri te e thuolo maromo nade mondo obed Quran in full. Ka Nyasaye oyie alamo go bongo manyakalaga modak apanda, Nyasaye ma wang'o go thole. Walame ni ka Nyasaye to omiwa thuolo, omiwa ngima, kato omiwa mijing'o e kuom tijni. To bang' dweche ka 8 kama nyaka higa achiel, biro yudo kwa setieko modong' no, kato ka Nyasaye to biro mana luongo ji te mane waluongo biro kindu ka. Wachak waluongo gimoro, wachak watimo launching, wayange ayanga mondo, yani koro wayango Quran te, koro ok juzu, koro wayango Quran te. Koro mano ok biluong ni juzu. Mano koro ok juzu, mano iluongo ni mashaf. Mashaf. Tiende ni msahafu mzima, lakini kwa lugha ya Kijerumani. Sheikh Omar Al-Bashir, kapo kwa ukanyalo yo mwaka penye ni tinyiswa ni to en tudruok mane manitiere koso en misconception moganda osebedo godo e kind din mar Islam to kod joma undu mag Al-Shabab, terrorism kod Islam. Wachneri okanyalo wimo kidok mokinyisa ni to e Quran ni benitire kamondike ni ng'amonego ng'ato dhi e polo kaka jusebedo ka ageno ni magi mimbise wi. Okawache ni ane mawache kenda. Jiso ane bende nitie kamawacho ni ja Islam kinego ng'ato tidhi e polo direct, tinyiswa ni to gimosiko mana ka joma undu mag Al-Shabab gi ibedo associated gi jo Islam. Wachni nyalo wacho. Mokwongo onge verse mora mora e Quran mawacho ni neg ng'ato mondo donjo polo. Mano onge, kenda challenge ng'ato obed scholar, obed ja lony kuom weche mag Islam, kata mosomo mochopo kanye. Kapono ni en ge verse machalo kama to bi to wabedo piny mesa ka koro wabedo ni, to koro nyiswa ni verse ni wacho ni nega jogi te. Mano verse mokwongo mano onge. Mar ariyo, joma undu mag Al-Shabab kaki wacho ni adier ji to wacho ni gin jo Islam kendo timor nani. To ana wun kaka wache en ni maundu. Nikech kapono ni en maundu otimo marach ne jogo ma ok jo Islam. Tende ni kugi korka jo Islam onego dhi mos donge. Ok onego be no onego jo Islam. Tang'o miyo maundu ni onego jok ma ok jo Islam to kendo onego jo Islam be. Seche moko kodi kane kaka oneno ka otimore e gwenge mag Elade, ok Elade, mano timore e gwenge weko mag Garissa koni. Nyamburko moro mane oganda ni nyamburko to joka kodonjo to giwacho ni ka ok inyalo wacho dhok mar Islam. Kang'eyo ni ene ma dhok mar Islam, kang'eyo ni en Greek koso dhok mar Kiarabu no. Ka ok inyalo wache to in nitie ko ngimani. Kata kane ok inyalo wacho verse moro amora e Quran nitie ko ngimani. Mano mokwongo ne en misunderstanding, kendo ng'ama ne timo mano, maundu mane timo mano no temo wiro Islam gi rangi marateng marach neno. Nikech mokwongo jo Islam ogogo nitie ja Islam onyuole Islam to kia kata somo Quran no, okia kata wacho dhok achiel ma Kiarabu, to onyuole ja Islam manyiso no ja Islam. Koro miyo bedo ni ne giwacho ni kia ni ka ok inyalo wacho dhok ma kama to itinegi, mano mokwongo en miriambo maduong' sana, kendo ne rach mondo gitim kamano. Mar ariyo, jamaundu en jamaundu. Janeke en ko biro to nego ko ng'ini kia obet nade. Seche moko kodi kane gine jumba ariyo mokadho aparo e dala mar Madina en wawacho ni Sharifain, yani gina ariyo mira ariyo madongo e dala piny Saudi Arabia. Mokwongo en Makkah, mar ariyo en Madina. Madina ka e kama oike jaote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janjore moro dhi kacha momuojo bom kanyo onego gine polise moko mane rito chukudar mane rito kanyo gi jok mamoko. To koro kapono ne je Islam kacha rodhi omiyo maundu en maundu, obed maundu maluongo ni ja Kristo, obed maundu maluongo ni ja Islam, maundu en maundu. To kapono ni maundu gitimore kata wakawo to wabandika ne jo Islam ni jo Islam timo kama, jo Islam kama, mano rach, nikech miyo jo Islam be koro bedo gi image moro marach, kata gibedo gi chuny moro ni ang'o miyo jogi gin wan magi ng'iyo to wan bende inyowa. Ineno nikech kidhi kata mana gine Nigeria ma timore
to jo Islam bende hinyore to jo Kristo bende hinyore, jomoko be hinyore. Kibiro Uganda ka kama Joseph Kony nitie, Joseph Kony osegore gi Museveni ndalo no te, to senego to setimo ang'o, to se abduct nyithindo, to se repo mon, lakini ng'ama wacho ni Christian terrorist onge, tiende ni en maundu. Wan bende kaka Jo-Islam wakawe ni Joseph Kony en maundu kaka en maundu no. Koro miyo kik wami maundu identity mar Islam kata mar dini ni ma Christian terrorist, ma Islamic terrorist, no. Maundu en maundu, kendo kwa yude kata wan wewe gi kwa yude to deal kode properly. Koro en ani serikal bendo mono otamo ok wanya deal kodgi. To dene serikal wen wathuoro ni kunongo maundu to tigoru kaka winjore. To wan wege wakongo deal gi maundu. Dilo kode mondo mi kik wache ni gima Jo-Islam. Ero kama Sheikh Omar al-Bashir kata Kennedy Otieno, wacho ni Kennedy Otieno to oganda ok ong'eyo nyingi ni loko. Kadwa penjo ma personal ni to mani loko riga mar 2015 ni bende anyuola mari kata immediate family ni bende no lokore. Mano kadwa donjo sa. Mano ibiro wacho na bang'e ka wan oko. Sheikh wachni mogi kalore kod loko mar Quran ni. Idanga wachi ni oganda ma jokaluo wasomo bugni wechiwo nono ok wadware kata nduru. Wasom bugni kisomo mokongo gima ne wewe wilo ka wachi bugni. Portion mwagolo ni en chala summary mar Quran mzima. Tadene kanyo tingo weche mane nyano nge gine moko mapok wagolo go ibiro nong kate in summary form. Koro me wakao bugni wasom mondo wariere tir. Mara riyo Jo-Islam ma tiari mose yudo bugni kata mapoko yudo bugni wadwaro mondo wariure mondo watimuru gima wakonjo thurwa. Nikech kakoro ini wuone Ja-Islam to samoro wud neru moro ok Ja-Islam, samoro wud neru moro janjore kia kama ini minyalo onya mokwongo, inyalo bedo kode piny mikoni iwinjo timore kama. Koro miyo wasom bugni kwaseyudo rieko mantie iye to wakonyo godo jopiny, wagol anti-social elements, jokongo, jondagla, jokiang'o wamigi. Koro miyo en tija na wuon to gi tiji ni wuon miwinja kanyo no ni mondo wakony jopiny obed gi rierruok. Kaeto jok moko mabe Nyasaye ogwedho man gi en gomenda, en gi kiang'o, gik moko duko mwadwaro mondo watim godo tijni. Ang'o mamone wuok atibiti kono bana wamiyo gima kama wakelo laptops abich, wakelo kiang'o mesa gibe wadwaro. Ang'o mikelo ge kila to watiti Nyasaye to wan wati to wa usbook wagolo nono. Ang'o miyo kelo mekigo nono to watim godo tich matimo. Omiyo wariure. Nyasaye wacho ni wata'awanu 'alal birri wa taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Riure uru kuom pako nying Nyasaye to gitiyo tij Nyasaye to kikuri uru kuom chuki gi wadui gitimo njore moko. Ero kama Sheikh Omar al-Bashir, Sheikh wacho maber ahinya ni onge tudruok moro amora kod dini mar Islam kod weche mag maundu. Wacho ni maundu en maundu, kendo maundu onego othiedhe mana kaka maundu to ok thiedhe kaka din moro amora. Nikech ng'ata nyalo timo maundu, mano en adieri. Ja-Kristo nyalo timo maundu, Ja-Islam nyalo timo maundu. Omiyo Sheikh wacho maber ahinya ni maundu en maundu. Onge kama ondiki e Quran ni kinego ng'ato to idhi e polo. Ageno ni maendi en odiochieng' mar ariyo ma Sheikh chak lero nae wach nieri. Omar al-Bashir agoni kama duong' okalo, ageno ni ka uchaku loso juzu modong' aboro makore wacho ni biluong ni wasala. Mashafa. Mi loso masafa duto ageno ni wabiro chako biro kaendi mondo bedi mondo wang'e ni to en to iyange e yo machalo na. Inshallah. Ero kama duong'. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ero kama ni manero ni kukumara wach kod anje follow.